Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Erouru kamano e joneno mar Chuny Onagi TV. E nyinga iluonga ni Lwayo Millicent katero kanyo e chenro mar budho makare. Kawuono wadwa ni wawuoye topic mag wende mayom. Kwachako gi Prince Indah Osiepe. Jamora mora manigi eneo mora mora mar wache wende Prince Indah Osiepe. God.